Hi guys, ani lungani Dr. Zipio Kota Jasigana, award-winning storyteller. Totali kaboro dwe mara pagachiel abrobedogi show milongoni Beauty Beyond Bra series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Kwa ini muni chop kanyo kikideki. Ka ingi nyalo donje Facebook kaja chande. Kata Instagram iranga Zipio Kota ibro nugi kama keto kanyo ero mondi moro godo Chuny. Wabro keto nugi mora about that show. Ani lungani Dr. Zipio Kota. Ma ilongoni Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Stay tuned. Ani lungani Dr. Zipio Kota. Ma ilongoni Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Stay tuned. Mana kamanya kuramgaji wanga kautule makende marwa ki chendro no mar Aguch Siasa mabene no nyise kachendo dichung makawuno ko chopo kacha sa pagachiel wadet kelone kacha chendro mar Aguch Siasa kuramgaji wanga kautule makende marwa ki kenda geno ni iriyo maber Nyakach kinyi Nyakagisani ma Chuny Onagi TV tumata chenri enan Steve James nyakwar nyorenyo wana Aguch Siasa makawuno watere nyaka adegomba kan kuramgaji wanga watere nyaka South East Nyakach kama bende wendo makawuno en molur Honrik Patrick Lumumba
Owade ma bende en deputy majority leader kata bende kiro to nyalo luonge ni veteran ma ka thul makende mar rwaki kendo wada chako twak ka chwaka nya koromge jwang kwa dhigo mbaka ni to jo Nyakach kata singu ma bende no Nyakach chalo nade to kupo nono ni en gi lemo moro ma bende seche moko odwaro kendo e county no ma Kisumu to odhi nyiso nya koromge jwang omiyo kete mana e chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Mheshimiwa akathul makende mar rwaki ni machiegni. Erokamano. Amor kabisa kuma neni kichopo chunyo Onagi TV. Yes. Aba mor mar biro ka mondo twakudu. Machiegni kabisa. Mokwongo nitie jok mong'eyi, nitie jok mabende seche moko pok oyangi maber kabisa. Mana kaka wachako ga chunyo Onagi TV kandi Adundo Jaluo ma Ojoluo kendo wago mbaka mopogore opogore. Yie mondo akathul ni makende mondo imosna janeno to nyise ni Lumumba Owade to bur kanye. Erokamano chunyo Onagi TV. Akaw thuolo ni mokwongo mar rwako joneno ma ogandowa makoro neno chunyo Onagi sana. Amiyo gi mos makende kendo arwakogi nyasi masani. An gi nyinga iluonga ni Lumumba Owade. An awuod Nyakach kadianga ma Nyabondo. Sani an MCA mar South East Nyakach Sondu kucha. To kendo an jalop ted kweth mang'eny e county assembly ma Kisumu. Manigi lemo ma ok yiere, lemo ma chama imatimo nade? Ema mi. Koro mondo chama mi tiket miyombi. Machama chak mi lemo e county assembly. Mano nyisi kaka wabedo gi chama kata kaka chama nigi yie kuoma. Erokamano. Kendo ni wachako ga nikech achiel kuom gigo bende watimo en ni kimila mag joluka bende okwawe matin, koro wachako ga mana gi ngiro ka to wadhi e twak. Ngiro ma wan godo godhiambo sani en ngiro ma bende wacho ni chiro mithiedho e magawi. Chiro mithiedho e magawi. Isewinjo ngiro ne? Mano ngiro malich ahinya. Kendo asewinje. Kendo setimore na bende. Osetimore ni? Ng'eny. Chiro mithiedho to ng'eny kuoma. An asethiedho chierte ni mang'eny. Ma ulo nang'o? Nyisa ni ng'ama ikonyo. Kata ng'ama iserwako. Kata ng'ama isetimone maber. Nyalo lokore kodi.